wan kama ochope ka wan koro wawe gini kendo jok mayero koro geno onge ko. Elly. En gima lich and wakwa jopiny ni kik wa lose hope and one gi civil movement strong moingo pinje moko ma wakiogo gi koro kendo Albert ni one gi challenges matin to kik warem ni koro onge gimon nyaka tim one gi gimiluongo ni whistle blowing witness protection ka in gi wach moro minyalo wacho tinyalo dhi ka witness protection agency to konyo sirkal to wan bende wach utadune koko bed unpacked properly to bro mono kata jogo madwaro konyo the process mag investigation biro miyo gigi la then gi witness protection an agency ma sirkal no keto ma very independent mondo kony jogo duto madwa konyo cases mag konyo raia civil movement mondo konygi but kinde mang'eny bedo ni these independent institutions gin kanyo gi nying but resources ma parliament to allocate to them onge mano duoka e penjo maduong ibro yudo ni these strong institutions mag independent sama parliament kura allocate pesa tibo yudo ni gine magiyudo moloyo kaka ne gikwayo ere kaka tung gi discharge their duties to budgetary allocations gi to tin koro mage fundamental issues monego beni walose ka kwa instead mar kunyo kukune wanwa yuero mana tok number 2 gima andat wacho kendo eni civil society plays a very important role and in fact in terms of governance one gi institutions adek kopogre gi sirkal mane jopiny yiero kendo ma okete one gi the strong media. The media plays a very important role in the governance accountability. Mano is strong institution civil movement number 1. Number 2, one gi civil society organizations like Champions of Peace kumatie kama Governance Watch kumosido tie one gi ji mopogore civil movement madongo dongo makelo weche alternative elements in terms of governance. Number 3, one gi trade unions. You know, trade unions kaka mag jopuonj, mag dakteche, mag engineers, mago civil movements monego beni kantiere wach moro magidwa keto to gin go authority. Ka gin weche mag ndara, gin weche mag ndege, gin authority nikech gin magisomo weche go. To ka gin riwruok mopogore ka gin weche mag jopuonj. For instance, sani head teachers yuak ni pesa poko the capitation poko chope school. But the union mag jopuonj or the association mag teachers ko loso to ends an authority. And therefore, katabedi bana neok miwa pesa directly from government, but when we tool as a civil movement, mondo watch which independently devoid of government interference. However, onego beno bo chako bende loso kinde mabiro kidie pinje molony kaka America, UK or countries in the Scandinavian countries ibo yudo ni piny o allocate pesa ne civil societies organizations mondo gi konygo sirkal bende chwalo agenda margi to mano ibo yudo ni in Africa ka wano ketwa ni wan either wago sirkal kwa loso wago sirkal kama to gigo mwatimo wa supplement and complement the government effort and therefore kinda penyo sido behind the tent onego wachak loso wechegi ni sama koro bipoga location duane gikele public benefit act bende wa lock mondo wawachire ni gigo matimre bondo wambe omewa pesa nikech gik mwatimo wakonyo sirkal although King on the flip side, you watch this hamok you the person from the government in your loss independently. Nikich at the end of the day, Ngamaburgo Nisimo from State House or from the county government. And you go koko kanyo pesa be me go no koko onge. And that's why mummy wabet most of the civil movement wabedoga what independent. But manok major pain to Elly. Ni mondo koroling. Elly woni ango miyo ponono Moscow ngadi karkanyo. En ango miyo otek mar miyo civil societies giteko kata mar timo weche maga rango kata keto nyong'ong bende ne telo mag counties nikech wacho ni samoro wang oket malo ahinya ne sirkal mar William Ruto to counties magwa makaluo kata counties sirkal ma piny gi ema kuo timre no wacho ni ma ok mebadhi ma en kuo matimore counties
teko ne mapoko mi civil societies, because civil societies range mana e okang mano mar national. And it's true, you are very right. Matter bit very selected and biased. In 2007, Nejio negi Kisumu ka kendo negi jimangeny. No kwa neno ka civil society oriwre mangeny ka wacho ni timre. Jokisumu na yuago yuagi. 2013, 2017, onegi jowa mangeny Kisumu ka. No ka neno movement madongo Nairobi ka biro ne wane watothowa Kisumu ka, kata Nyanza ka, kata Migori monegi ji, Madare, Sofia movement, onegi ji ya urewui mangeny. No kwa neno the kind of movement man the civil society uketo. And your point is very direct. Ni tiere seche moko ma civil societies moko be gibedo selective on the agenda. Ibo yudo ni sani Ruto one term negi specific agenda, negi specific civil society organization. But kochopo issue makoro duwaro ni mondo riuji te to koro jomoko do be selective. Then gi concentrate malo to piny ka to odo. And therefore counties gi, ibo yudo ni counties gi bende it's very difficult mondo yudo a robust and strengthened civil society organization manyalo bedo gi capacity and muscle mondo ochiwa accountability at the country levels. Emomi aparoni gosido through the country governance watch gisitiyo mang'eny weche mag governance tracking progress mag counties. Accountability does not mean ni mano be kumwa the wrong some civil society ni kochope gima rach emagi wacho. Accountability applaud gik motimre mabeyo e county kaka the best mag devolution. Ere gik mabeyo monego bedwa cherish. Nyocha kawa one devolution conference Omabe. We were taking stock on the 13 years. Erigik mose timre mabeyo monego beni watero mbele. To erigik mose timre maricho monego beni wawayo to erika wana the strengthen gi. Kore momi objective accountability ngiyo ni wangiyo gigi flip side. Kunimo pogre. But kingiyo counties wa civil society movements again robust. Maginyalo bedo chiwa accountability. But okonego beni gini oweni civil society organization. Ilungani citizen participation and gimo be entrenched in the devolution at the national level. Nitiere pesa mak counties oketo mag ilungani citizen participation. And again give fully fledged department mag citizen participation. Onego beni koluongwa seche mak bilago to jo piny wuok kendo gidhi chiwo pachgi. To kuonde mang'eny wan koluongwa gik moko machalo kamago jo piny ok dhi to mage forums monego beni wadhi to wache wechego wawacho yes man ndara no ger maber ma wache no timo contact ok dhi maber timo kamano to wano okwayudo opportunity mar dhi kuonde ilando gige gazette okwadhi kilando gige radio okwadhi iboyudo ni citizen participation kata matimre sembwa kujo ke koluongi kata kombewa manywanda iboyudo ji 3-4 kende madhi. To ere kaka ibro yudo thuolo mar participate ko luongi manywanda mondo idhi go ko luongi dhi pita kata Kisumu Central ka luongi kata Kosao Hall luongi kata Pumwani Hall mondo idhi go pachi to kidhi yudo thuolo mar golo pachi. Kuondego are the town hall platforms monego beni jo piny golo pachgi e weche machandogi e gik moko magidwaro ni mondo gi strengthen go governance at the devolved units kaka for instance counties kuondegi. Ng'eny jo piny ok follow gima iluongo ni governance matimre counties. Jo piny ok follow. Gin girito mana audit report kondike gazette mane sama giparo kara gimoro timre ka to okinyi gokinyi sama gik moko timre processes gi te mag budgetary process jo piny ok luw. Koro wakwayo jo piny mondo gibed alert. Giwe gini ne jo civil society gini gibed alert. Yes.